Erokamano ahinya nyikora moga jwang' kuom yie mondo bende ukete kaendi. Maendi en AJ Media man kodi kawuono en an Jwang' Junior. Kaka watayo chenro magwa pile kod pile, wamanyo welo kanyo endi man gi sigana magi manyalo miyo in bende ilokri e wuodhi kama intiere gi sechegi. Arwaki ni machiegni e twak koda kaendi kod bende achiel kuom welogo eki mowenda e studio mara kaka pile machiegni. Wuod luo. Yes. Chal nade? Ber ahinya. Amor ka iwinjo ywak mar AJ Media michopo kaendi. Aba mor kabisa. Koro abiro kae mondo wawuo ane matin. Yes. Kaluwore kod live mara. Yeah. Mondo dhano be owinjie live masepitia mondo ka gibe ginyalo lokore to nyalo bedo maber. Yeah. Mokwongo ibiro ng'iso ni iluongi ni ng'awa? Okay. An nyinga mong'ere iluonga ni David Ochieng Juma. David Ochieng Juma. Mano nyingi ma ong'ere koso mano nyingi ma ipando? Mano nyinga mano real name. Mano nyinga mane ID. David Ochieng Juma. Mano mane ID. Yeah. David Ochieng Juma en ng'awa kapok jopiny ong'eyi? Okay. An kaluwore kod tich matiyo kose wachak ni adani ing'isa ngimani kwachako dala kucho chon inyalo ng'isa ni idongo e gwenge mage kapok ikawo okang' mari mar donjo e boma kaendi. Okay. An onyuola kamiluongo ni Ugenya, Ukwala. Ukwala nitie center mo matin iluongo ni Siranga. Yeah, kokanye ma an awuod Ukwala mane mong'ere, but kaluwore kod gweng'wa iluongo ni Kobiero. Koro ginyalo Kobiero apan pod ni Ukwala. Ko yie an awuod Kobiero ma Kobiero ni Ukwala. Yeah. Ng'oro ng'iso ni in wuod Siaya? Awuod Siaya County. Yeah. Wuodhi mar wuok pacho masani endi koro in boma kaendi, ok ang'eyo ni isekalo okenge mage michopo kama intie sani. Oganda mathoth en kaka bende Eng.Juma The Boya. Mokwongo ang'o momiyo niyiero nying mar engineer? Okay, engineer ok an ema yiero. Ing'e niya, iwacho niya nyathi kich kore tek. Yeah. To nyathi kich ka koro osebedo matek, nyaka ing'e ni nyathi kich tiyo matek kaluwore kod ngima mikale. To kaluwore gi tija matiyo matek mochopo kama antie ni emomiyo iluonga ni engineer. An en engineer. Yeah. Ka wang' chopo kanyo ang'e gimomiyo iluonga ni engineer. Erokamano. Safari mari mar donjo boma kaendi ochalo nade? Nikech oganda moko seche moko biro to dok pacho, jomoko biro to bende ok gichomre gi gima nokelogi, iwinjo ni lisasi omakogi nikech gidonjo e timbe moko ma ok odhi kare. In ere kaka iritori sani endi michopo okengegi duto te? To kapok ilerona mano, e Nairobi ka idonjo e higa mane? Okay, Nairobi ka adonje 2007. Yeah, adonjo ka 2007 bang' election kapok lweny owuok. To donjo na Nairobi ka 2007 oluwore kod kama ae. Ko kaduogo chien matin, kochakre kaduogo kaka dongo yani. An onyuola kakineno nyuola ni, ing'eya an engineer. Ang'e kaka engineer Juma. Eng.Juma The Boya. An onyuola kama nonyuola Osmur Kobiero mamane gweng'wa. Aneno matek. Pimna ngimani. Apitia. Kopo ni wacho nitie jomopitia, an apitia. Makata masani kopo ni neno aglo kendo aleny kaka leny ni. Jomoko wacho niya engineer tinde leny, en gi nying maduong'. Giparo niya ni ber na an alenya mon nyuola kama An adongo maonge minwa, adongo maonge wuonwa, to gintie, ok ni gionge. Ngoja, idongo maonge wuonu, idongo maonge minu, to giduto pod gi ngima. Giduto pod gi ngima. Ang'o manokelo ma? Gima nokelo ma ne en wengni matin ma mano taparo niya minwa gi wuonwa ema nyalo ng'eyo. An awuon wang'a oyiepo, anwang' kan kenda. Ka wang' osiepa anwang' kan kenda, to nan
kama nonyuola ema nanwang'ora. Koro yara nong'ori ka in Siaya obiro kaendi koso yudori ka in kanye? Anwang'ora kan Siaya kubiero kae manwang'ora kan antie. Koro ing'eni kaka endelea dongo tapenjo dawa nto jonyuolna nodhiga kanye. Nyiso ni dongo gi dau? Adongo gi dawa. Kudawa kapenje to jonyuolna nodhi kanye, nek gilerona kama jonyuolna nodhiye. Then e harakati no wuonwa to ne nitie. Kono obiro ga kanyero to dok. Obiro to dok. Imagine obiro to dok to an akia mano wuonwa. Seche mobiro no bende ok ohandola kaka nyathine. Ning'eye kaka ng'a sama nobiro dok ni endi, ning'eye kaka ng'a kaka jagono manobiro samoro inine to dok to in kaka nyathi ninyalo ng'e kaka ng'ani kata niluonge ne ng'a sechego kapok ni ifwenyo ni en wuonu. In fact, an ok apar kaluonge kata ni baba. Kalure kod kaka nanene en odhi to lal, koselal to duogo, seche moduogo no ne en kod wuonwa ne jadoho. Wuonwa ne nigi mon adek. Nitie dhako maduong', dhako ma kati mane en minwa, dhako ma mogik. Koro gima ne kele gigi duto te, minwa ne en dhako ma kati. To iye kae, kane dhako maduong' osemako ground, to oneno ka en sawa. Then minwa obedo dhako mar ariyo. Obe e harakati momako ground ni to ochako metne. Koro obedo dhako mar adek. Koro ibedo dhako mar adek ni, wuonwa okawo dhako matin, odhigo kamiluongo ni Sega. Odhi pango go ot Sega. Pango ot e center ma Sega. Olal kod gi mamano kono. Kokano oselal gi mamano kono, dhako maduong' en osemako ground, en gi puothe onyalo timo ang'o? Onyalo puro. Minwa owacho niya, kogi ing'eni minwa koni kati ohang'. Dhako maduong' chak nya konye, chuore ma nyaka konye. To chuore cha osewe kanyo kohang', odhi olal gi dhako machielo. Oyudo apisi machielo chako dogo kawo ot kamachielo e center machiegni. Ochako kawo go ot e center machielo, owe dhako maduong', owe dhako ma kati, koro en gi matin cha. Awinjo nodhi molal. Kane osedhi molal, minwa notemo kar monyalo. Minwa notemo. Koka notemo nonwang' ka wan nyithindo adek. Nitie nyako maduong', nyaminwa maduong', iluongo na Dhiambo. Wan gi nyaminwa mar ariyo iluongo ni Anyango kod an. Koro minwa nonwang' ka life obedo matek. Ka life nosebedo matek, to wacho niya, onge tiende mondo chandore. Nikech kata kopimo ni kaka ne en, naduoga manyi mapenje niya, to nobedo kama enang'o. To nopimona mana understand. Nowacho ni e harakati no, noweye to chwako kong'o to ting'a. Ineno? Wuon owe ka ne wand kong'o. Owe kapok odonjo an kong'o. Koro notemo an kong'o mondo mi onwang' kako survive kod nyithinde. Wacho yudo ka in miduong' koso nitiere ng'ato mbele ni? Nitie nyaminwa maduong', then nitie nyaminwa machielo, koro ka an ne wan nyithindo adek. Koro nyithindo adek onwang' ka ochandore kodwa kabisa. Koro gima noweya, chieng' moro nomake kochwako kong'o. Ma koro ng'isi ni ogoni mbaka nikech in ikia gigi katimore. Kuom mano ogona mbaka bang'e ka koro asebedo ng'ama duong', koro adhi amanye, koro apenje to magi ma nobedo kamae. Ang'o miyo ne ojwang'a kamae? Nikech abe an mana dhano. Koko duogo pimona kaka nobedo. Owacho ni nomake kane otemo survive, kaka omany kaka mondo mi wadongi gi ngima maber. E harakati ma chwako kong'o no nomake. Koka nomake koda to nwang' ka pod atin, modhi motere e sel. Molorne e sel, owacho notieko, nolorne gimoro wik achiel. To lorne koda to nwang' kan pod atin. Koro ka nowuok kanyero, to obiro nwang' ka gik manotimo bende osetimo ang'o? Osekethore. Koro wacho niya, mondo mi onwang' kaka o survive, an emoweya kanyero to kawo nyithindo ariyo manyiri to wuok go. Ong'iso ni ni nyathi ma wuoyi. An nyathi ma wuoyi. To be understand kalure kod situation mane nitie. Nokawo nyithindo ariyo go, mowuok go, modhigo, odhi manyo kamachielo, kako nyalo
onyalo survive. An oweya kanyero. Are oweya kanyero, dawa ema nokawo ting'na, kod aparo ni joma nodong' kanyero, manokawo ting'na. Kod nyaminwa, in fact nyaminwa noweya gi nyaminwa achiel ma koro maluwo ema katikati ema noweyago. Nyaminwa nosandore koda. Koro nyaminwa ni noyudo ka in miduong' to en pod otin. Koso en noduong' ni. Nyaminwa ma koro ma nyaminwa maluwo. Nitie maduong', then nitie mar ariyo korka an. Ko nyaminwa mar ariyo. En ema nosandore koda, modhi nyaka kawa, wuotho nyaka koda kaweni. Duto ne notamore. Nosandowa maka gik kanyero, to nyaminwa nowacho niya, obe odhure otamore. Odhi ka dawa koro monyuolo minwa. Mano nyiso ni odhi kaneu. Kanewa koro. Odhi kanewa ko ka dawa monyuolo minwa, nikech oneno ka life obedo matek. Ko ka nodhi kucha cha to an adong' koni. Abende e dong'na ka demo kaka medo dongo, nobedo matek. Aba petie gi yon, kech abe akia kama ka dawa chantie, an kanye mang'eyo, an kanye ma anwang'ora ma koro pacho chako epe, kanye ma chako some. Koro harakati no, kwano chopo kanyero. Nachandora, bang' chandruok no, tawacho niya, ma ozidi. Imagine idaki gi dau, wuonu seche go biro, en obiro assume in kata mana lewni. Koro nyiso ni obiro ka or mare. Wuonwa seche go nobiro, aparo ni ka nobiro, mano koro obiro dalagi. Obiro dalagi, kobiro to donjo e od mama maduong' cha, to ok onindi. Naneno obiro gi pickup moro. An pickup ne makona ng'eyo. Kobiro kaneno pickup to obiro kanyero, to obudho some hours moko to chako timang'o? Ochako wuok. Ko ng'e seche mowuok no kok inyisa niya mano wuonu. An inyisa ni mano wuonu. Oyudo ka ijahigni adi kama endi? Mano nwang' ka koro asebedo ajahigni 12. Ko an inyalo ng'eyo pogo ber gi rach ka. Koro asebedo 12 years. To ka dawa madagoni bende shida nitie, nikech ne en gi nyathi maka nyako be. Ko kanyo ne wan nyikwayo ariyo. Ne wan nyathi maka nyako gi nyathi maka wuoyi. Ko ng'en kaka ne joko dampa cha, kaka wuonu minwa noweya kayacha, wuonu odampa, dawa ni bende koro koro abe arachne. Ineno? Koro abe arachne, minwa maduong' cha, koro tiyo koda ka pagaf. Ing'e pagaf. Itiyo kodi ka Nyathi Kimirwa. Itiyo koda ka Nyathi Kimirwa. Ko an ema nakwayo dalano. An ema natimo kila kitu. Yani ok gimiya nafas. Dalano ne miya nafas. To seche gi duto te weche gi mag skul ne chal nade? Koso in oketa mar tich skul ne ok idhi? An oketa mar tich. Ineno. Seche moko atema dhi skul. Seche ma dhi skul, to anyalo dhi skul, to bang' skul anyadhi kata mana ndalo 3. Kaduogo imiya tij kwath. Yani wachna ma skul nek gishughulika. Gine gidich ni akonygi e dalano. Seche mane dalano, wadhi kwath kamanero, atimo negi 1, 2, 3 nikech dawa kucha cha olokre koda tung' mosuo. Dawa monyuolo wuonu olokre koda tung' mosuo. Minwa ma duong' ni bende ka be olokre koda tung' mosuo. Koro in yani anana katikati, kamanyo kama ne dwari ni onge gi kinde no. Kanyo ng'ama ne dwara onge. E kinde no onge ng'ama ne dwara. Mobedo ya kamano mawacho niya, abe notama. Ka timre higa mar 2000. Awacho ni life ni otama. Achako go hisabu gimoro 99, 98. Kura go hisabu 98 mokwongo achako penjo nyaminwa, to iniweya idhi kanye? To nyisa ne en kadawa monyuolo minwa. Taisen sawa, kopon kanyo ber, to tembetie, abe koponi nwang'o nafas biyo man kech kono, akiase mano seche mobiro nopowre to biro to lima to timang'o to dok. Katimre gimoro 99 nokawa motera kadawa makoro onyuolo minwa. Kaka notera kono no, otera kuro twadhi twalimbe twaduogo. Seche go ng'en wawuotho gi tiewa. Aparo to seche go wawuotho gi tiewa ka ao Kwala, twadhi nyaka kamo miluongo ni Lunjre.
Ukwala nyaka lunjre. Ukwala nyaka lunjre. Mano wuotho gi tiewa. Onge dierego pikipiki ne onge, matatu ema ne nitie. To matatu no kata ma pesa midwa idho go matatu onge, kone wuotho gi tiewa. Nodhi otera kuro to duoka koni, otera kono to duoka koni, nikech nono asomo kone kidam kone. Ya. Kwa harakati no kane aseng'eyo kadawa kuchacha. Koro katimre 2000 aneno kako life makoni otamare. Awacho wadhi ateme kadawa monyuolo mama wa kuchacha. So ni dhi kaneo. Mano koro kanewa koro. Awuok awe jogi kae. Adhi. Nawuok kono 2000. 2000 nyaka kawuono mine nawuoyo kodini. Pok adok kuro. Koro adhi kadawa monyuolo. Awuok awa koro adhi kabisa kadawa monyuolo mino. Wuok dalau. Miluongo ni dalau. Awuok dalawa. Adhi kono. Dawa norwaka, but kocha be kwaru ma koro wuon minwa bende nolokre koda. Dawa orwaka, but kwarwa to korwaka. Ok ang'e gimomiyo, ok ang'e nan kode, ok ang'e iluongo niya nitie nini moko mawinjoga kian spirits moko mag nini ok ang'eyo kaka ne nitie mane timre kama, nikech kuchacha nitie jomoko dwara to koni be nitie jomoko dwara. Koro ok nang'e to life no nopangre kaka nopangre na an ne kang'eyo. Koro achon sawa, nikech onge koro kamachielo manyalo dhiye. Natimo bet gi dawa kanyero. Dawa nochako rwaka koro e skul konero. Koro kanye maendelea gi somo dawa kwarwa ni be sechego ok odwara ka. Ko gima nokonya ni kwarwa ne muofu. Ne ok onen. Ne ok onen, ne muofu. Kama muofieno, kowinja step kata owinjo gimoro kochapni, tiwinjo ma koluonga ni Debi, nojaluonga na Debi, nyakwara, iroma e dala ka. To aparo ni gima nikel manero, an ka nadok anyero, koro naneno ka dawa bende ok nyal, ineno. Koro nachako maka, ineno, natong'o yien, tawang'o maka. Tatong'o yien, tabaro, tamoyo, atero ugunja. Koro ng'en mano koro oseumana. Koro nyaka to wang'i kaka watimang'o, kaka wa survive. Nikech kuchacha oseumana, koni be koro oseumana, to koro at least ang'amo ng'e gima ber gi gima rach. To jonyuol sechego bende an akiagi. Sechego nwang' kata minwa be akia kata kama nodhi. Nyisa ni minu noloko dak, sijui en Nairobi, sijui en kanye. Abe koro kadwa lawo mang'eny kech already nase adapt life no. Koro an adak. Ng'ama nyalo rwaka ema dak go. Kodhi kamanero, atong'o yien, to atero ugunja wauso. Apono avocado, akuogo. Atong'o rabolo, akuogo, kochiek, chieng' Saturday, gi Sunday atero ugunja. Dawa nonwang' kane uso niang' ugunja. Koseche ma asekowe gi niang', aweke ni obet kanyo ouso niang' nigi niang' moko mitong' kama e. Seche mouso niang' siling 5, siling 10, tan adok kuchacha. Adhi manyo yien manyocha sebaro motuo, akelo awuotho go hotel. Awuotho gi otende. Apenjogi ka ginyalo dwaro yien. Either seche makelo niang' no, apenjogi niya, to unyalo dware yien, unyalo dware avocado, unyalo dware rabolo, unyalo dwaro maka. Ko kasekawo order tadok. Mano ng'eno nwang' kan kenda nyaminwa cha bende obe kuchacha nosebage ochako dok kawaya. Karo be ochandre kuchacha makata gimotim otame. Sechego wan koro wakiare kosedhi molal, an koro akia kama entie, obo kia kama entie. Ka bende simu ne onge. Simbe onge. Ng'ama nyalo nyisi ni ng'ano winjo maber onge. Koro wadak. Koro ne atimo kamane, kasekawo order, abiro, akawo maka tero, tachaka dok, akawo rabolo akelo, tachaka aduogo. Karomo odhiambo, tanyiso dawa niya, anto kawuono auso kata ma 100 ama 200. Twakawo 200 ni en koseuso ma niang'e cha,
to okelo munyalo kelo tadhi tarego tadhi e chiro kuchacha tanyiewo rech, nitie rech moko maniluonga no thuthu, mbuta moko matindo tindo. Diere ong'eno nwang' kapod nini ema pod tiyo pickup moko matatu moko ma pickup ka Ng'e kama nero. Kung'e ni seche mane barabara to pickup ko biro ka koro oliero kama owacho ni nyakwara ero rech koro ero donjo osea e nam gidonjo e chiro. Taluwo gari no kaka dhino tadhi e chiro kucha seche mipuko gi kacha tayiero manyalo yiero tabiro tadhi tarego tagolo dawa wadok. Onwang' ka dawa to pod tek. Onwang' ka dawa pod tek to wadok dala. Ineno. Kwasedok dala watimo manero Monday nyaka Friday ane school, Saturday seche moko ba leo ka koro otamore ni wadhi nindo kech nikech obende kamane kaka no survive. Kotamre ni wadhi nindo kech tawuok. Anyise ni kawuono kadhi school kesi diere kabe seche school be nidhi inyalo dhi kihero ne onge ng'ama ni nya chuni gi school. Ng'ama na chuni gi school. Dhi sama yiero be ilewo. Samiero be iweyo. Koro ka umana taleo to wadhi to wauso gigo. Nauso niang', nauso avocado, nauso maka, nauso fruits gi matunda dala wa nitie matunda ni kadawa kanyo nitie matunda avocado. Kwarwa ni be kara dawa machielo cha be kara nek dwara. Dawa kwarwa kacha cha be nen gi moyo achiel. Mon ariyo. Kara information ne wuok kuom dayo ni nyiso kwarwa ni nyakwari maka ni wuoda orcha tong'o yien tieko dala ka. Wuoda orcha oromowa. Ema kaduoga gundwan kara gimomiyo kwarwa nochukia. Kwarwa nochukia kalure gi information mane miye nikech en ne okonen. En ning'ise ni ng'ane otimo kama. Ko kwarwa nochukia nyaka dakika mogik. Ineno. Koro anawacho ni kata ochukia to an to ka koro kanya wuok ka nyaka wang'a survive. Na survive kama nero ma koro ochopo kama koro abedo ng'ama duong'. Kasebedo ng'ama duong' namanyo minwa. Manyise niya. Ngoja. Yeah. Then story mar minu ni miya ka wasekao break mokwongo mondo waduoga ne kaendi ng'isa ni to ang'o miyo eka ni manye mamau ma bende nosebedo kao lal ni ma iyude. Ikoromo ga jwang' maendi en sigana ma bende biro weyo yi ka in kanyo endi gi kuyo obiro weyi ka ilokori nikech in bende samoro ikal ngima machalo kod maendi emomiyo wan kaendi kendo wamanyo ni oganda go ike bende nigi kanyo endi sigana ma opondo mokalo manyalo miyo ijiwri e kiwango ma bende ni malo mokalo. Kawa kamano endi wakao yueyo mokwongo kaendi kama tayo kaka pile en an Jwang Junior to maendi en AJ Media. Kamano inyanyi koromo ga jwang' bang' kao kanyo endi yueyo matin waduogo kaendi e yamo mondo bende wadhi mbele gi sigana ma bende wakelo ni kaendi mar Eng.Juma The Boya. Oganda kale ngima no matek kendo bende en kinde makende mari kendo duoko liro kamano kuom bedo kodwa kaendi ka imiya support mari kuom bende rango kata ng'iyo tipo ni kata watching video mara kanyo endi. Nyalo subscribe ne mamoko mabiro mbele. Juma. Isebedo ka dauka kendo chunyi yango ni mondo koro imany mama. Ero okang' mane ikawo mondo iyud mama kuma mama ne nitie? Okay, koro kane asefwenyo niya maybe nitie an gi rejection spirit kono chuna niya nyaka many minwa mondo pimna nto ang'o manotimore nikech nonwang' ka be pod akia an akia gimomiyo nadong' kuchacha akia gimomiyo anwang're shida go duto te ok ang'eyo ko harakati manadagi dawa ka mago duogo bedo timre kamanero kochopa time makoro ochuna nyaka koro amany minwa kech wuonwa to ko en to nong'eyo kendo ng'eya kendo mano gima nen go ne en aweya kendo nong'e maber nen gi nyathi to no dagi ochalo ng'ama no rejecti no rejecta ok no chalo no rejecta no rejecta manyaka nyithi imagine no rejecta mochako reject nyaka nyithi mama maduong' koro nyithi mama matin ni ema notima nokawo don mama maduong' cha to en to ne nojiweza nikech nose mie ground kono chuno mama mondo amany minwa namanyo minwa manayudo minwa kana yudo minwa niyude ka en kanye? Minwa nanwang'o kani Nairobi ni Nairobi
kaka napenjo e kaka nonyise niya wuodi ni ka bili mane wuodi obe onwang' kobe osetemo motamore nowuok Nairobi mobiro kase request ni koro adwa neno minwa nowuok Nairobi mobiro obiro dala nanene abedo kode gimoro dweche moko kaka nobiro apano be kaka noamo bira nikech obe life notamore ne wabedo kode dweche moko kadawa Kanyero koro an kadawa Kanyero nyithindwa duto te wan Kanyero nitie nyathi machielo be manobiro koago kocha nobirogo kong'e ni wabedo Kanyero ochako gone sim apantie kaka ne gichwanyore kuchacha ogone sim kogone sim oamua mondo odhi koda chako wuok kodi oamua koro mondo odok koda minwa nodok koda kama ne entie to ne kang'eyo niya kodok koda abiro kelo shida kaka nodok koda kama nonwang'ono nakelo shida dalano ng'acha nopenje ni to kare ne in ga gi nyathi mawuoyi maduong' kamae kama nokawe machielo nodok koda manokelo shida kaka nokelo shida to ng'achacha ne koriemba koro tungni ne dalano ne nitie tungni mara gichwanyore mara gigore abe konwang'a ka tigoya ka thuol ng'ano nogoya ka thuol manomiya songa ng'ano nogo badani mabe seche moko badani koponi awuothoga mang'eny ibiro nwana ka seche moko badani seche moko abedo akete kamae ng'ane manomiya songa kanomiya songa kamanero minwa bo wacho niya ma nyathina ok anyal timo ang'o ok anyal weye minwa kendo nochako amua mogolowa Kanyero mochako duokowa dala koduokowa dala wadhi wabedo kode dala Kanyero e harakati mane wabedo kode dala Kanyero karantie nobiro ka en gi ochiegni konyore nokonyore kadawa Kanyero bang' konyore kadawa Kanyero nyathino ne kotieko dwe odok nyathino notho ka wan kadawa Kanyero ko magi duto te minwa ne kale mano kokendo ing'eni kuwachako kendo step 2 asechandora kama nonyuola achaka achandora kama kadawa ka achaka manyo minwa nikech ne kora demand okawa odhi koda kama notede koda kama chielo no wabedo kode Kanyero achaka miye shida ochako onwang'o chandruok part 2 eneno oamua ok onyal weya minwa nowuotho koda dier kanowuotho koda noduogowa kae ema nobedo kamano makochako kama nowaye mokwongo chako oduogowa koro kadawa koro mony korgi koro oduogo korgi kuchacha kone konyadoke oduogo korgi koro oduogo kodwa korgi waduto te wa survive kanyo mana gi business mineno ko ugunja ko sechego ko watimo gini waduto te kane okonyore ma nyathiwa machielo nochako timang'o ochako odok ma ochako kawo dweche moko koyweyo owacho ni koro koro cha ochopone otamore kotamore ne en osiepne moro osiepne no niluonge Nairobi osiepne ka noluonge Nairobi to odhi lime e harakati modhi lime ne kara kama ne nitie kama nogolowa cha ng'achacha be notimore kama be kara ne ng'acho duogo motimang'o motho wan owinjo inja story ni kama ne nitie ng'achacha notho koka ng'acha notho to be owuok odhi Nairobi to kama noluonge gosiepne no do ing'e ka ng'ato nyalo luongi be kopo ni dhi limo ng'ato inyanyisi ni seche ma ji limbe kama nero to ne ng'ama chielo bi Kanyero to ng'ano introduce ma to osiepa to ma nyathi wayawa ogi timo introduction kanyo ochako yuto Kanyero kano yuto Kanyero ginwang'ore gi ng'ama chielo negi endelea nonwang'o ng'ama ber no kanyo nonwang'o ng'ama ber manyiso ni ng'ani noyie mondo odag ka nyaka in bende
onwang' ka an pok adhi. Nikech obe kaka gima notimre cha, obe koro nochako luor. Ok onyal kili mapiyo nikech nosekwedi mokwongo. Nosekweda mokwongo. Ko gima noduogo timo, an oweya ka kendo weya koro korgi ka okawo nyiminega ariyo ka. Odhi gi nyiminega ariyo ka. Kod onwang' ka sechego nitie nyathi, nitie nyaka achiel. Kong'en ka kendo wasemedore. Nyathi achiel otho, odong' nyaka achiel kendo makoro luwa. Mano to nitie. Okawo gi nyithindo adek go. Odhi. Kodhi ng'acha no accepte gi nyithindo adek go. Gidak. Bang' dak no, ng'ano ne ni kontrakta magedo. Ne gidak umoja. E harakati madak no, mano koro higa mane kamaendi? Mano ne en 2004 kama. Ing'eni gik moko nitie chopa time makoro nitie gik moko. Ing'eni kisebedo ni dak, to in diero an akia tarik, an ang'e higa kalure kod gik moko mane timore. Maybe dier election, maybe Christmas, ineno. Koro in idak. But I suspect ni en gimoro 2003 ka. Yeah. Koro ka negisenwang'ore kamanero, giendelea, ng'ama nonwang'o cha bende, nonwang'o ng'ama apani en ng'ama ne chako live. Obende ne en kontrakta kaka inwang'o ng'ato inyalo luong fundi ma pod notimo gik moko matindo. Ne gi survive makanyo be ochako nwang' ka tek, ma giwukalo tek novumilia. An onyisa winjo ka nogona story. Kan kama ne odhi e ko mar adek no, ne giuso nyaka chupni koka gi survive. Chupni mag soda ma ne giuso ne kampuni moro. No, gidhi giuso chupni kata mane duka, ginya sanyo chupni, giudhi uso ka life obedo matek, giuso e dukni, ginwang'o kaka gitimang'o, kaka gi survive, kaka gikonyore. Ruoth nogwedhogi, that time, Ruoth nogwedhogi. Ka Ruoth osegwedhogi, onwang'o pesa moro, omanyogo plot moro, Kayole ka Slota ka nomanyogo plot moro mogero. Plot no noger gimoro 205. Ochake 204 to rumo 2005. Kane plot no rumo, makoro Ruoth koro osegwedhogi. Kara jaduong' ni bende seche magero odni, togero ka en gi nia machielo. Nogero rooms, ogero main, ochako ne en gi rooms adek. Koro ka gisedonjo e plot ni, gibiro gidonje 2005. Kara jaduong' ni be seche makoro pesa osenwang'ore, obo chako dala gi kuchacha. Nitie watne moro, ochako gemoni. Ogamone nikech pesa nitie. Pesa nitie, ogamne kendo dhako machielo. To harakati no nwang' ka ose accepta seche mane koro gichandore ni, mochopo time ma koro jaduong' osenwang'o kamoro, osechako gedo, koro minwa opimone ni an gi ng'ama kama, ng'ano no accepta. Mogola kadawa kama, motera morwaka dalane. Adonjo dalano, wadak kanyero kochakre kanyadakie kochakre 205. Wadak kanyero 205, 206, 207. Kwadak kanyero. Koro harakati mwadak kaeni, dongo osegemne, ochako gemne. Koro en gi mon ariyo. Koro sechego en gi mon ariyo. To dhako machielo ni obiro immediately magidonje odni, pok otieko kata mana dweche moko. Mogerni. Pok otieko dweche moko, to osegemne. Ogemne, kosegemne, okawo mamani, pod owe kodwa. Nono ka minwa ne pod en Nairobi. Wan dala. Ne kobi kodwa ka, ne kokelwa koni. Koni ne en gi nyaminwa maduong' gi nyaminwa matin. An dala. Kuna chalo kaka ng'ama rito ne kanyero endelea, tachalo ng'ama rito ne kata madala kanyo be nomor, kech ono kapodi wuoyi onge kanyero. Ko mor na arito ne dala, ko minwa ne biro ga, to biro limowa, to dok Nairobi. Koro chieng' moro chopa time ma aneno nyako moro kabiro. Mano koro higni 3. Asedak dalano higni 3. 205, 206, 207. Chakre
chakne. Ko mamani obiro tuo 6 kadhi rum. To nyisa niya, an ema adwa bedo minu matin. Mano en koro nwang' ka koro asebedo ng'ama duong'. Adwa bedo minu matin. To nyisa niya, in midwa bedo minwa matin ni, an apenje ni, in midwa bedo minwa matin ni, in ng'a? Na kama. Dala gi be chiegni kanyero. Kama. To gini be nobuoga. Koro nikech onge giminyalo timo, ionge duol kachacha. Mamano nobiro, within 1 week nobiro, koro dak kodwa kanyero. Koro dak e od madhina koro Nairobi, en koro osebiro odak kanyero. Mamano notutowa. Kano winja leakage matin, no wan nyithindo moko nyuol dalano. Mamano notutowa gi jaduong'no. Machaka duoga penja niya, magi to kurang'o? Ang'o ma wuoyo gi Nyasacha ma penja niya, to magi to ang'o maneno mbele nagi? Mangi mamane makaleni. Yani nyaka nyuola mabed marom kama an onge kamo manyalo dhiye mabed maber. Onge gimo manyalo neno maber. Magi ngima mage. Mamano nobiro motuto family no, motuto minwa gi wuonwa, magiduogo mochako chwanyogi. Bang' chwanyogi no, chieng' moro ng'ano owuok nobiro dala. Kara obiro dala, obiro lweny. Ng'ano nogo minwa kaneno kama. Goch manogo minwa gimoro 1 hour. Igoye tiolo kuome pi. Kisebedo ng'ama duong'. Asebedo ng'ama duong'. In onge giminyalo timo onge. Nogoyo minwa kaneno kama ma minwa faint, ma ol kuome pi, mananeno gik madongo, maduoga penjora, maparora gik moko mang'eny. Naduogo maling' nikech gima nanyalo timo ne onge. To ne litna kaneno ka gikina timre kochakre ang'en to an ng'ama nade. Ne litna maduoga apenjora gi chunya, to kara ang'o matimore? Kara mamacha aparo niya osebiro gi sasia moko oye family ni, odwa ni minwa owuok kanyo owene odong' kanyero. Notimre kamanero, seche ng'en ng'ani timre kamano, ing'en tie gik moko matimore mag yiedhi. Ma umo pache ng'ani seche kosetimo gigi to boduogo oneno ni gima otimo ni rach. Ko anto ing'e niya, anto ne koriemba, mok anyal wacho ne koriemba, lakini vituko manotimo ni minwa kanyero ne dhulumowa kendo ne affecta. Ne weyi ka in gi paro mathoth. Ing'e ni ng'ato ok nyal go minu mbele ni, igoye gi nyaunyo, igoye gi del, nigoye ka thuol. To kata mana gimotimore onge. Ni mana nikech niya, en ywaruok mag nyiego, ne jogo chako yware kidogo, ipenje to en ng'a, ywaruok mag nyiego. To ka jogi yware kende, kar mondo oket jogi o solve story ni, en koro winjo matin cha mobiro mapok ochako kata mana dakgo. Owinje saidi, moloyo minwa. Ko en kowinjo kuya cha to en ogo minwa. Ka mama cho winje to ogo minwa. Ineno. Gino no affecta. To imagine ogo minwa to anto gimonyalo nyisa onge, ano gimotima, wana kamanero. Gino ne o affecta. Mana penjo mang'eny. Bang' penjo mang'eny kama nawacho ni ma koro ng'ato nyalo temo. Koka mochopo ni an abro temo kian. Koro awe tegemea dawa, awe tegemea minwa, awe tegemea ng'ata. Isebedo ng'aduong' neno kinyalo temo koro. Asebedo ng'ama duong' aneno kanyalo temo. Kong'ina an dalano, ochuna makawo apiko e gweng'no. Kuna riemba apiko kamiluongo ni Magwar to Maseno, ama Holo to Magwar. Koro awera gweche mang'eny. Koro adak kale. Nikech gindo gi Nairobi. Ariemba apiko kanya, ariemba apiko tamanyo nini amo matin. Koro wiya chiemo koro onego bed na akonyora nade. Apiko na riembo sechego onwang' ka apiko kor kodonjo. Wani mwachako riemba apiko kanyero, apiko donjo. Na riemba apiko, sechego be riemba apiko, giming'eyo be onge. Yani gimidonje ka kinyalo timo onge. Yani idonje adonje gimitemo gini gijitemoga abatim.
Ko itema tema kar madinyal noduogo motimore kamano ok notimore ma ok nobedo maber. Aya fadheno be Nyasaye nogwedhe gi gari moro moendelea gigi kotime kong'en mamacha osebiro mokak. Koro ogolo minwa Nairobi oduogo minwa dala. Ko en emoduogo e ot moger Nairobi ka eni. Nikech koro power no overpower minwa. Ko minwa be nowacho na aisuru. Ko kendo duogo kodwa ka minena riemba apiko ni koro duogo kodwa ka. Kano oseduogo kodwa ka oseduogo irwa ka kech oneno ko mana gimonyalo timo tamore. Abe koro ariemba apiko nano be koro ochopo kama obeg nyaka pesa. Kiorne oorne kok nya orne be sawa koro survival. Ineno. No ne odhi kamanero bang' dhi kamanero chiemo achiel bwana no gimoro donjo e chunye nikech minwa to nohero. Nikech kama minwa nogole ne bor, minwa nonwang' ka en gi nyithindo. Kane harakati ma koro ne minwa dhire, nonwang' ka en gi nyithindo mathindo, nowene chiege mane en go notho, noweye gi nyathi ma dweche adek. Kod minwa mokawo ting' nyathino. Minwa ema nokawo ting' nyathini. Nowe ka en gi jadweche adek kod jahigni 2. Ma minwa nokawo ting' nyithindogi. Molea nyithindogi molokre nyithindo, molokre jomadongo. Ko mama ni en kanobiro ka owacho en oneno koro odwa ketho gigi ma en ema koro ong'eyo. Overpower minwa ma minwa odok dala en koro duogo e ot manoger koonge. No teso minwa kamanero. Ng'ano we chieng' moro wacho we an awuogi adhi e dala adhi alime jodala. Dala ne warito ne maber. Kata kamago ne timore ne warito ne maber. An ariemba apiko tabeto ne dala tatimo ne gima mano gima nohera. Nikech an kata magi timore tanawacho niya nyaka atim gima madware dala ni mondo at least omore kik abi olokre kodi. Natimo gima mane nyalo more. Kanobiro dala owuok chieng' 24th obiro dala. Jaduong' ne kochopo dala. Owacho ni koro watere joge Christmas abe asebudho kadhi dala watere. Nowuok 24th. Jaduong' no rema wasi. Nonwang' accident moro ma serious Awasi border. Kanonwang'o accident ma serious kanyero gari nobanjore. Gari manen go nobanjore. Lori mo no lose control mobiro motuome. Ma gari nobanjore. En owuon nohinyore. Gidege 7 notur. Nyimbechi ne nochot. Ochako ogogom gigo kona. Polisi manogochunwa niya nogocho ni madhe nitie ng'ato nwang'o accident ka to namba no ne gisebedo ka gi communicate. Polis ogocho ni ng'ama kama onwang' accident kama te ne hali marach. Immediately nitie ng'ama nowe kae wuod wayagi nokawo wepesi onwang' ka diere go wepesi ma ne pod nitie. Okawo wepesi onwang' kotere hospital mo ma reja Awasi kono ero. Wan ng'en ni seche go onge gima nyalo timo minwa be onge pesa kaka onya chopo kuchiemo ne wanindo kwa kesha. Ka chopo kiny ka minwa wuok okinyi ochop kacha onwang' ka ng'acha be osewuok kech en gi accident manotimre gotieno. Onwang' ka ng'acha osewuok osechopo e hospital kanyero. Okawe nomondo kogwen mokawe gi wepesi mokele Nairobi. Ochako duogo e Nairobi. Minwa okonene. Minwa oduogo nwang'e Nairobi ko osekele Nairobi. Onwang' ka ng'acha nonwang' accident en e koma en remo nonwang' accident marach. Ochopo ka ntinyise ni ng'ani nodong' gi gimoro 1 hour. To onge. Notere operation otimne achiel 2 3 ma ochier. Bang' chier oendelea kamanero maero koro oendelea gi tuo. Seche gi te dhako matin ne kanyo. Seche go dhako matin entie. Eno enjoy. Eno koshughulika ne koro wuon tren seche moko rach nang'o to gigi duto ng'en minwa ema nosebedo kong'eyo ng'ani. Ko minwa ema ne shughulika. En koro en kanyo kech pod ong'e pod okia gik mang'eny. Pod en kamanero. Minwa no shughulika gi ng'ani ma ng'ani ochango but ne kochango kaka ng'ato nyalo bedo. Ne en gi shida moro mane inyise ne kata koponiya
ochopo kata mani office kodwa yweyo to ywa nikech kopo no kuno to nini ka ne dhi were. Ng'ano nobedo gi shida kamanero ko survive kamanero. Abe seche ko ging'en gigi timre obedo admitted kacha chao thiedhe gi pesa ang'o abe life be nochako bedo matek amwane watim nang'o amany nerwa ni Nairobi amanya nerwa kanyalo nwang'o konyruok mano ko 27 bang' election. Ng'ani be kae osetimo ang'o osechango kore ni en sawa onyalo dok e shughuli ge minwa osedok dala. Namanyo nerwa nonyisa ni bi weri ga piko miriambo no bi kae ang'iyane kaka inyalo survive. Nerwa noluonga nadhi Nairobi. Nerwa nodak e Kariadudu kama nerwa nodake ne ni chiege. Macha en shida part 3. Donje shida part 3. Part 4. Kapok imiya shida. Nikoro Muga Jwang. Erokamano ahinya kuom kete kaendi bende kuom neno tipo mara kaendi ka wago sigana ma bende ang'eyo ni omulo chunyi kendo bende keti goyo okang' mopogore opogore. Maendi en AJ Media man kodi en an Jwang Juna. Kapok itimo subscription tim kamano nikech sigana gi eki gin sigana bende biro ni kanyo endi week ka week kama bende wagoyo mbaka gi oganda ma opogore opogore mondo bende gimiwa sigande gi. Engineer, ane mondo waket gini obed machuok mondo bende wadhi e conclusion. Ing'ise ni nyaka gise mowuoyo kodi ni endi ichopo Kanero mama nitie to ka entie en kanye to bang' isa kama entie no Nyasaye nogwedhi michopo kanye itimo ang'o sani to bende iparo kumiaye to kama mama nitie ikete ngima mane sani. Koro ka kwatere haraka kachopo Kanerwa kae achopo Kanerwa nerwa rwaka but minode ne rejecta. Rejection koro maendi rejection mara bich kosa ang'wen mamara ang'wen minode no rejecta. Bang' election no oendelea ing'eno ovumilia manyaka lweny ni owuok madhano go lweny ka bang' lweny ni abe kaka koro nerwa nowacho niya in koro kaka seneni ni adwa ni tim course mar electrical and electronics ko ng'eni ase join course atimo course mar electrical and electronics mano 27 kara mama ni gine letne donge kona bi kod gir weng'o cha nikech mago gik ma nyaka mago gik mupuonjorugo nabi gir weng'o cha atimo gigie mondo mi anwang' kaka akachap haraka ginie nawe ka liet kanyero nyathino dinomul nyathino mulo mula ma nyathino mulo ginie nokelo wach chieng'ono nowang'o tiende matin nokelo wach chieng'no mano riemba e odno noriemba mano nyisa niya kopo ni ninde odni to wang'i gi pi maliet ama wang'a chuoyi gi pala. Mano gima nowachoni. Mano gima nowachona, mano chi nerwa. Wang'i gi pi maliet ama wang'a chuoyi gi pala. Nerwa be noseso e box gima onyalo timo onge. Nerwa napimo nerwa oko react. Awacho be koro osetamore okwang'e chon. Nawuok makta kama nadhie notama. Awuok taendelea gi courses matimogo. Kora amanyo bwana moro ne tedo mandas, ajoine, watedo kode mandas Kariadudu kanyero, amonde adake ode, watedo kode mandas Kariadudu kanyero. Mama no pod oko ol, pod noluwa kama ne watede mandas ni. Onyiso ng'acha cha, ni ng'ani kopo ne anenigo, tabro maki, ng'ani okadwar. Ng'acha cha no rejecta kendo, moyisa niya, ano okadwar story gi chineru, ano onyisa ni kikabed kodi, ng'acha cha be ochako rejecta. Kenda chaka manyo ng'ama chielo nanwang'o japolo moro japolo ni ene mano koro okawa kokawa kama koro atimo giga gi mos tanwang'o kony kuom osiepe kuom japolo ni ng'ani be noketa e workshop workshop koro mano mar electronics kwa nwang'o nafas ma koro anyalo study electronics maber kanye na study kanyero to ng'ani bende timore kama nero ng'ani be ochopa time nikech ng'ato be nyakonyi for moda ng'ani be ochopa time makoro ol koda seche ng'eni workshop kae anindo tanindo piny kae mitie tinindo piny kae matie tanindo piny to kama ninde be onge gima ninde aninde nini smiti piny ko seche moko naki bwana ni kawuok takawo dashcoat ne ema pedho piny taninde ng'ani kane fweny na ninde dashcoat
ng'ani ne wachwanyore go nikech ninde dashcourt. Ng'ano noneno marach mokawo dashcourt nokono doko ot. Kwa harakati naneno ka koro chako loko na paro. Nawuok malal. Kako ng'acha chaboche oseloko na paro. Nawuok malal. Koro gi yatimo through friends amanyo mana osiepe moko taendelea tu malal 1 year. Minwa kia kamantie minwa ting'e ni kanyala umu nikech en ne koro onge uwezo. Minwa kia kamantie wuonwa ni be makoro en godi be kia kamantie onge ng'ata manong'eyo nyaka mnerwa gi jogago ne gi kia kamantie. Naendelea kamanero seche matimre kama to ginyisa niya gin giwuotho ga gilando na naselokora chokora. Aselokora chokora ng'acha chamacha Devicha macha noselokore chokora macha nolal sani kore ma jakuo Kariobangi Kariadudu ko lando kaka an jakuo. Bang' higa achiel na wuok ka wuok to wuonwa cha oneno kase sandra moromo ko minwa ngocha oneno kase sandra moromo. Eni makono mako bada mo upuonja koro tij electrical. Kose puonja tijino to siemo na site. En upuonja kose puonja to nyisa niya ma site. Kanye manoweya site. Kaka noweya site no tabe koro kalore gi life mana kale wacho mae koro ose siemna yo. We ang'i kaka endelea. Kamano kaka naendelea ma wuonwa ni boduogo ma kase kachap. Wuonwa ni oduogo ma okawa koro adak kode mano koro 29. Koro anyalo ga dhi tatimo electronics taduogo e ode madhi mayaw nyaka electronics Dandora 29. Adhi ayaw workshop Dandora. Koro adhi ga electronics to atimo nyaka electrical cha. Koro ne kachopo 2010 koro aloro electronics nikech koro ne kanyal manage gi electrical kalure kod electrical nyaka dhi site. Nadhi koro e site koro amako wach site awera gi wach electronics awe matin. Ne wadhi kamanero mochopo kama koro mama cha be chako riemba e odni mama tinja kama ne wuonwa okelani wuonwa mako minwa ngoni ochako riemba kanyero. Koro koriemba kanyo to wuok adhi pango ot. Ineno. Nadhi mapango ot. Anachako nindo e mattress 2010 ema chako nindo e mattress. To mattress mani manyiew gi pesa na. Kana asewuok kanyo madhi mapango ot singo anyiewo mattress abedo kanyo kwa survive achako nikech nomiya connection moweya nyaka kambi. Kambi no niluongo ni Tofina. Kambi no ne wa survive Erokamano ahinya nyikwa Ramogi Ajwang'. Watimo mos kanyo endi kuom bende ng'ukni mobedo ewi kanyo kata bende kamera mekwa. Watimo mos mokalo kuom janeno magwa. Pod dhi mbele kaendi gi twak kuom achiel kata bende kuom oganda go ma bende ni kodwa gi kinde ni. Bende temo leronwa sigande no wuon kama ochope. Okenge mosegoyo momiyo sani inyalo nene ka ng'at moro ma nitiere e anyuola. Juma. Iwacho ni in mikwongo nyiewo matresi mininde higa mar 2010. Ani makwongo nyiewo mattress maninde kone seche mane ani kambino anwang'o gimoro matin tatimo ang'o tasave anwang'o gimoro matin tasave anwang'o kapodi wuonwa cha be pod oseyie pod adage kode kae. E harakati madak kode kanyono mama no be noneno mama matin noneno karachne mano minwa to pod ni dala mama noneno karachne mama ni ne sanda maka duogo kuchacha naduogo late nikech na tiyo ngong e kambi aduogo late kaduogo kae anwang' ka mama ni otedo kabich mang'ich omiya kabich mang'ich kod kuon ma nyithindo osechamo dong'. Ineno seche go ing'eno ok inyal wacho na otimore kama to ing'eno ok anyal wacho nikech be ok adwa ni be gichwanyore. Na timore kama kochan kosanda kamano chieng' mariyo kanyo mokadhi tich ka wuonwa wuok obowuok kowuok oleng'ore matin an koponi awuok adhi kata mana ariera kata matin sechego obiro to gitedo lunch to gichamo ka gisechamo
to giluoko sende to giling. An ka wang' aduogo ka en sa 7 oromo aduogo ka an anwang' ka sende osetim ang'o oseluoki. Onge dalili. Ineno. Mano navumilia mochopo time koro nanyisogi niya, anto kasemanyo pesana, morna manyo pesana mo matin. Adhi amanyo ot mo siling 2,000. Sai kaka Mano 2012. Mano 2012. Anyisogi ni anto kura wuok. Mama noisa niya dhot mogoli ema biro timo ang'o? Ema biro duoki. Dhot mogoli ema biro duoki. Kiparo niya ni kono ber to ibo nwang' ka rach. Manyiso niya en pod nodwaro ni oendelea sanda ka. Wuok na no. Iendelea dak kode ka. Dak kode kanyo mondo endelea sanda. Maybe ne nigi paro moro marach koda. Ana wuok, Nyasaye notelona, ma wuok adhi anyiewo matres achiel, aketo kanyero, aendelea kamanero, tadhi kanyero. Sechego ana communicate kod jaduong' ni. Jaduong' no bang'e kanyero, bang'e accident, jaduong' noduogo mohera. Ineno nikech nosesiemo na nyaka yo. Jaduong' noduogo mohera, abe naonge kode gi wach, an kaka nosemako bada monyisa ni ma an unyisa kosenyisa ni ma e gima inyalo tim to weya kamano. Naduoko nero kamano. Ma jaduong' no dhi mobedo kode nyaka achiel, nyaka chop kama Nyasaye nokawe. Chiema Nyasaye mane kawe no, nogona sim, onindo, ogona sim kaka Friday. To nyisa niya, gacha ni, bi imorna otimne overhaul, bi imorna gari ni. Nadhi mamoro ni gari, madong' kifungu. Nyisa ni riembe kanyero, kise riembe, to wang'i duoke ka. Nadong' kifungu ko mane gima natimo. Katimre Saturday, jaduong' ni, bang'e kwase wuoko nyisa niya, ini makoro away ka ng'i kaka koro idak gi minegi. Kara ng'ato katho ong'eyo kotho. Jaduong' ni nowuoyo koda. Kanowuoyo koda, mabe gima nowachono an pok napimo ne ng'ato. Eneno. Ne wawuoyo koda gokinyi kama to nwang' ka sechego suche oselokore. Wanyisa ni onego bed ni ing'e kaka idak gi minegi. In ema koro away ka Eneno. Kaka ng'ama duong'. To kanowuoyo koda aba sense nitie gima timre. Awacho ni sawa. Kuto nyisa ni kinyi mond ikowa kamulu. Nikech ne kunya riembo. Awacho ni sawa. An kine ka chopo tigona sim ni jaduong' okalo. Mawinjo sim kuom madhena jaduong' okata. Apinjo jaduong' nyowa wuoyo go nyono onebe na mondo kowe kamulu. Ang'o motimore? Kanadhi kanyero, jaduong' notho e bath mamani. Mamani nokano jaduong' ni. Ma kalure kodi uchunguzi mane timore, mamani eni nochuodho jaduong' ni. Ong'e gimoyo notimo kamano. To notimo kamano kalure gi jaduong' ne en gi gorofa, ne en gi gari, ne en gi mwandu kidogo. Mamani jaduong' ni tho ni wadhi kacha mwashughulika mwakawe mwatere chiromo. Bang' tere chiromo, mamani no oro koro wuod jaduong' ni mane minwa Olea, manowen minwa kanigi kapod tin cha dweche 3 mobedo ng'ama duong' ne didiero nene form nene class 8. Nooro kijana cha momiyo kijana cha fitina monyise ni dhi nyis Devi kama odakie omi kifungu magari. Kendo noore gi fujo. Kaji kijana cha ne biro monyisa gi fujo kamanero nakawo kifungu na migi. Kama mani okelo fujo. Nakawo kifungu mana mamigi maduoko negi. Duoko ne kifungu ni washughulika jaduong' ni odhi motimo ang'o? Moiki. Kwano oseiki jaduong' ni notieko 1 month kwa duogo mama ni uso gari, nitie pickup moro kanyo be ne ngo uso, ochako uso gik jaduong' ni magi construction uso duto te nikech nong'e ni ka duogo anyalo mako anyakawo gigi mondo achak gi kanyero. Mama no uso gigi te makata onge gima nodong'. Odong' plot kanodong' kamanero janyuolo oketo gi piny giwinjre niya koro gibroga kawo rent to rent nooro ni minwa mathin mondo minwa bo nwang' kaka survive go nikech minwa nonwang' ka en gi nyithindo 2 gi ng'ani. Nyaka achiel be nodok kaduong' mabe nomworore amwora bang' skul omworore amwora ni wiye bare karomo kiny ne gik moko de gotieno nyathino notho kamanero. Koro dong' wuoyi achiel. Koro nyise niya oornega gimo ma wuoyi cha nyalo survive go. Mama nooro pesa dweche 2.
Mar adek onge. Nong'ado mong'ado nyaka kawuono. Abe nanyiso madhe an mondo werego. Injinia, ka ng'adi matin. Mama pod ngima? Minwa ngima. Miyo machielo pod nitie? Macha nitie. Kendo yangi? Ok noyanga. Ne gikweda, bang' ik ne gikweda. Bang' kwedano, onwang' ka pod adak e singo. Bang' kwedano abe nawacho ni ne gikweda nyaka gi jogweng'no te. Jogweng'no te. Kaka ne waika jaduong'ni, an koro nabedo disaster e dalano, onge ng'ama ne dwaro. Nyaka minwano. To nanyisogi niya, minwa kik gimula to kik gimul minwa. Minwano giwe kanyero kanye miboike minwa. Ma ng'ama nomul minwa an ok gibinena kanyero, to ng'ama nomul minwa kanyero to gibrung'e nan ng'a. Kanase nyiso kama ne giwinjo, ko gichando ga minwa magi mabor kanta nanyiso minwa no an kodi. Onge gima biro timi ka an kanyero. Giangaisha minwa magi angaisha magi ol, an napando ne gi pacha kama antie gi kia, gima timo gi kia, kaka dak gi kia. Nyako chopo sanie nyaka nerwa mane manoluonga Nairobi mo rejecta cha. Watimo mos obe Nyasaye noduogo kawe. Minwa cha jaode machinerwa cha obende Nyasaye noduogo mokawe. Ineno ma life gino nobedo kamano nyaka gi okang'e kaka family ne nobedo nikech abe kaka gino nosetimre kamano abe kona ng'iyo kaka anyalo dak. Ineno gima ang'e mana nyithinerwa no mane min gi owe machielo, gine mantie moro be nasekawo achiel, nakawo nyaminwa be nokawo achiel mwakelogi ka mwanyisogi achiel ariyo adek mawe ananyise kaka be nonyisa gi wuonwa cha mae kanosemako momenta mawe awe mondo o survive. Man kecha be kamane kaka na survive. Juma aduoki chien, familia mokwongo cha bende osemanyou kata bende oseng'iyo kama untie ka watieko? Familia mokwongo nomanya bang' 25 years. Ne gimanya. Kane gimanya natemo matek madhi maromo gi babacha. Kana romo kode nonena manoywak. To an gima nanyise niya, giminyalo konyago onge. Maybe ne midwa kony kuoma, ando giminyalo konyago kama sechope ni onge. Ko intim niya, do onyisa niya, omanya konyisa niya, in e nyathina, tapenji to an e nyathini, miyo maduong' dong' nigi nyithindo. Ni miyo maduong' nyithinde be ni kama aya to miyo matin cha dong' nigi nyithindo, miyo matin cha nigi nyithindo lokre jambazi, negi segoya ma gimuko nyaka laka. Nanyisa esa niya, anto kaka nyalo konyi onge. Wanyalo communicate, lakini kaka wanya konyore onge. Weya kakine ok adwa stress masekale oromo. Weya na survive kivyangu. Miyo maduong' cha botemo manya kowinjo na an kama gibe gitemo manya. To natimo ang'o? Najwang'o mawe wachgi. In ing'e seche mimanyino ikia ang'o midwa timni. Inyalo manyi maduoki e ground. Ineno. Ko gimo koponi isebedo Nyasaye koponi ni kodi, to ni kodi kata ang'o matimore ni kodi. Nyasaye biro riti kaka nineno rita ni muchopo nyaka koda kama antieni nyaka tinde iluonga ni engineer. Ineno. Koro atemoga nyiso, nitie jok moko matemoga nyiso niya, seche mibiro Nairobi kae, nitie jomosekalo e mang'eny. Kikine ng'ato tichayo ng'ato, ineno ng'ato seche moko en kata mana gi gache moro oriembo, ama odak maber, ineno korwakore maber, ineno ng'anie, okal life maber, mayot, ama oweno wuok kaka japesa, to kamane kaka obedo. Mondo mi ng'ato losre mabed ng'ato ok en tich mayot. Okalo kama duong'. Story no en story ma kata mana dhako madakgo en okia. Ineno. Seche moko gik moko donjo e wiya ma koponi gima osedonjo e wiya kaparo kama na ae, pi wang'a nyalo chwer, ma seche moko abedo wapenja niya, to mae an. Miyo kata seche moko an nyatimo gik moko. Atima gik ma wiyo miya tek ni gima nyalo mora, to familia na be nyawinjo maber. An minwa kata kawuok kae, ok anya nyiso ni adhi dala. En opoya. Mama madakgo,
ok anyal nyiso ni awuok en obro kasechopo kama dhi kata kadhi dala abo nyise ni an nya travel. To mano timre kalure kode gima naduoga nwang'o koro e family rejection namba 4 kaminwa cha. Mama cha notemo laure kodwa kiyiedhi gik moko kiyiedhi mang'o ma aduoga donjo nyaka e kanisa. Ineno an aduoga donjo e kanisa gimoro 2018 ka koro oseumana. Kanisa kana donje kanisa miluongo ni Jesus Teaching Ministry. Ineno kaka nadonjo e kanisa no ma adhi kanyo gi chuny achiel. Puonj mana nwang'o kanyero nomiyo ang'eyo gik mang'eny. Mano nyisa niya ng'ato seche malaure kodi in ok ilaure gi ng'ano onge gima biro timi. Ineno to ng'ato be seche manyi nyaka nwang' connection between in gi en. Ka onge connection between in gi en, in idak kivyako en odak kivyake, ng'ano ok bi laure kodi manwang'i. Ineno koka nasewinjo puonjena no kamane kaka nadak madak nyaka kawuono. Mamano be ka noseneno ka janjaruka diere moko aromo kode amose ok odwoka. Ineno amose didek ok odwoka. Mawacho ni ajijazi mano maybe en gi pache moro. Abe kamane kaka nawera kode mawera kode nyaka kawuono. Engineer, kaw kindeni makende ng'i kamera cha loso gi ng'at moro ma samoro osekalo ngima mikale niendi. Ijiwe dakika moko achiel ka ng'eny. Koro kanyiso jomosekale e ngima makale ni kata joma pok okale e ngima makale ni kata koka joma chako. Ngima mondo miwinj maber ok yot. Mondo miluongi ng'ane ok yot. Mondo miluongi kaka an sani luonga engineer ni ok yot. Ineno to osiepe aduoga gonu osiepe erokamano. Osiepe ber malo wat malo anyuola. An kama antie ni antie ka makata mana singo mar anyuola kata mana siling mar anyuola onge an kama through osiepe manyaka chopo kama anchopeni. Koro seche ma osiepni wuoyo kodi yiere osiepe moko munyalo konyorugo. Osiepe ber emiro ka an go osiepe mang'eny makta sani koponi gimotimre inyalo wang' osiepe nyalo chopo to wat onge mabiro chopo kata achiel onge osiepe to nyalo chopo. Koro koponi in mikalo ngima matek kik ijali kik ideri nikech koponi idwa derok kata kidwa negruok ni ng'ato ko dwa dere an dinadera to ne katimo manero navumilia. Ko in ng'ama winjo ma kuong ipenjri koponi isechako kale ma vumilia. Kapok ikale ma tineno gik moko inani vumilia. Ngima en kamaneo idhacha dhacha kamano mana mos Nyasaye ong'e kamano ketie. Kaka be sani ong'e kama oketa sani anyalo rwakora anyiewo lewni an gi family anyiewo lepa anyalo chamo gima madwaro anyalo nyiewo gima madwaro. An gima michamo e pinyni onge gima nyalo tama nyiewo mara machamo onge. Anyalo nyiewo gima michamo. To kendo anyalo nindo e mattress mawinj maber. An kupon kata king'iyo higni go kochakre tuo anyisi 2010 nyaka sani imagine higni maseninde mattress gin higni mikwano. Modongo ok naninde mattress nanindo ka le. To mano ok omona chopo kama chopeni. Koro kikine ng'ato ni oriembo gache moro kikine ng'ato ni owinjo maber koro ikompete kode mondo ibe winj maber bro kosti. Inyalo piem koda mondo ichop kama chope matin. An asechopo somewhere pod aendelea lakini kama sechope at least anyalo chiemo anyalo timo giga achiel ariyo adek. Kok kikompete koda inyalo temo piem koda mitem idhi kwel mondo michop kama chopeni nikech onge shortcut. Maisha onge shortcut. To ne bed nitie shortcut dinaluwo to onge shortcut. Naluwo alwar yo mari moriere machopo kama chopeni. An ok akwal gir ng'ato. An adak e life ma kendo joma tiyo ni bot trusta kalure kod kaka an dak. Ting'e ni kidak e life maber kata idak e life marach. Kaka idak e kaka bro mi coordinate gi ji. Ineno to gima kaka nadak mupuonja no omiyo sani anya coordinate gi ji. An joma tiyo ni o trusta.
jogo trusta kaluwore kod life madake gi kaka handle gi kaka ng'e kaka chien chal. Koro an anyalo nyisou ni kopono umana vumilia, ket Nyasache mbele. An Nyasaye ogola kama duong', kama bor. Ogola kama bor. To pod odhach koda. To kaka higni medo dhi, kaka neno ka omedo dhach koda. Pok oduoka chien nyaka nyon step. Pok oduoka chien. Aneno komedo tuda gosiepe mabeyo, kaka Jwang' ginie, jomachielo tudago. Wanyalo go mbaka, anyalo nyiso gi story kaka nobedo. Seche moko inyalo ber kipime story ni mondo mi ng'ato nwang'go. Kaka jiwore. An asekalo mang'eny, misekaleno, jok moko musechopeno, nitie moko podi. Koro vumilia uru. Kik ubed gi haraka gi maisha. To ng'amodhier en ng'amotho. Ng'amotho moyik ka onge gimoro mane ng'amodhier. To ng'ama ngima katibed mana jahigni 80 to pod ngima. Chieng' moro inyalo kata mana promotion. Inyalo miyo kata gi promotion. Inyalo nwang'o kata ma wuodi moro onwang'o promotion, onwang'o pesa, onwang'o nini. Ma ochenji ngimani. Ma ngimani lokore. Koro ng'amotho mane ng'amodhier. Ng'ama ngima ok odhier. Kati chandori manade. Erokamano Juma, ka watieko, ikale ngima matek sana. Diher ni nyithindi okale ngima ne kalacha? Okanya gombo, mane mino kana tim matek kopija. Ineno, tana tim matek mondo gin giwiny maber. An kata ma familina kata onge to ging'e maber ni adhi manyo. Ineno, an seche moko anyalo tuonra kata kopona nwang'o mathin. Aoro negi mondo gin giwiny maber. Ineno, to an aseng'iyo gi life no. Nikech an gima dongo sani koponia life na biro bedo mopogore gi masani ni. To Nyasaye mong'eyo. Ineno. But an masani ema neno maka mochopani aneno kendo aduoko nero kamano nikech anyalo nwang'o 1 2 3 magombo kata madwaro anyalo nwang'o gi sechegi. To mambele no awene nikech ne bednia nanyalo gombo maber mohewo ka to dikoro nasenwang'o chon, lakini osedhi mos manyaka nwang'o ma koma an aduoko Nyasache erokamano, osedhach koda, osegola mabor. Erokamano ahinya nyikora moga Jwang', mane makelowa giko mar chenro kod twak gi Juma Engineer The Boy ma bende onyisowa sigande en owuon mageno nojiwi kamoro amora ma intie, kik ininde iti. Owacho ni ng'amodhier en ng'amotho, to kapod ngima imewo seche te. Omiyo go okang' e ngimani, go okang' e tiji, go okang' e gimitimo pile mondo kiny idag maber. To nyaka giti matek. Tich matek ema kelo mwandu. Ngima onge shortcut. To mantie shortcut mineno jomoko luwo shortcut go. Mwandu kaka biro kaka rumo. Kokao long time mondo bi, to obro budho mondo mi orum. To kobiro piyo obro rumo piyo. To mabiro piyo mano ok ng'amotiyo matek. Ng'amotiyo matek en mabiro mos. Ineno. Koro king'e ni tiyo matek mobiro mos ibro enjoy life kendo gi mwanduni. To kiluwo shortcut, to kaka iluwo shortcut no kaka mwandu ge be bodhi gi shortcut. Kata minwang'o no be bodhi gi shortcut. To kiki tim gima bro hinyo nyaka familini. Gima familini bro chulo. In seche moko inyalo luwo shortcut mondo iwinj maber, then in kisewinjo maber to familini ema bro timang'o? Ema bro hinyre, ema bro chulo. Mage shortcut mag ngima. Shortcut nigi chudone, kendo chudo ma shortcut mar life duong' kendo rach. Rach moloyo. Koro dhano luwa yo makare, imany yo makare, kata kopo ni nwang'e kata mana siling moro 100, to 100 no oler kane 50 moro, cham 50, inyalo kano 50, inyalo enjoy gi 20, family ni inyalo enjoy gi modong' gi 30. Mane biro chopo mabor. To mane omiyo chopo kama nitie jomong'eya mabe neno gi gik matimo gi kata gik mango. Kik gipar ni giga nwang'o mayot. Mane kaka nanwang'o. An kanwang'o 50, takano mbao,
atiyoge aji enjoy giten mbao amiyo family nikech gibe gin joma mana to gibe gin ema gilosa mabe bed ni onge gin dukona aseparo mang'eny to gibe seche moko kadok ot awinjo ka gimeda jingo gitega emomiyo gino kuomgi Erokamano mana kaka ne asingo ni chande, mae makelo giko mar chenro ma kawuono go mbaka Gajwang' Junior kendo bende nyisa sigandi kanyo endi. Ka in gi sigana, inyalo jwana tol e namba no ma bende nie screen mari kanyo endi, kata bende inyalo ndikona ote machuok e WhatsApp kata mago eki mag message. Oriti masani, waromo e tielo machielo ne chenro moko machalo kod maendi.